ne jaod bura ma Oriri ma Nyamita koro ok dhi yudo ka kampen mare yot ahinya e dwaro kom mondo koro dhi odoge kendo tielo machielo kaka jaod bura ma Oriri. Ma en bang' ka koro bende nitie jal mawuok ma bende koro dhi keto liet ahinya weche mag nominations mag ODM, jalno ma bende koro ng'ere kaka Jared Kwaga. Nyamita kinde mokalo osebedo koro ka seyo Jared Kwaga nogono kod weche mago mag mibadhi mitude godo e tend kaunti ma Migori ogogo, kendo en jalo mosebedo koseyo ni ok nyal kata loso gi dho ngere e od bura. Kata kamano Kwaga kane lero weche go ma Nyamita go owacho ni weche ma Nyamita wacho gin gigo ma bende pok doho ng'ado ni gin adieri kosoyo kata obedo ni gin weche ma pod iyalo e mesa mar doho. Kwayo jotelo mag ODM ma Migori obi obag welo mar ratiro. Korka jagoro mar ODM e kaunti ma Migori Joseph Onyango Lala to singo ne jochung' duto te ni welo mar ODM ibiro tim e yor ratiro kendo ma uyanga. Moro mandendore kacha macha ok size na macha bro lao godo ga dongume ya kaka timo kora nyisi ni ng'ama dong kipogi gi ng'ama dhi ema wuoyo kae docha winyo kondendore kor gweng' ka nyise ni Nyamita koro ni ka koro biya iwinyo Samarela dibedo president nyalo kwanyo kata mjumbe ne kodhi go loka kidhi manyi gimoro in ing'e maber ni in gi kes kata Uganda mok inyal dhi, passport ni osekaw, in gimirito en mondo tweyi ni kori rito mondo ibir jika ni dipoko dhi oneni Oroma constituency ni wadich go mok wanyal tiyo gondo mondo mgolie makosa mani donje kidi ni wuos constituency maruri yok wanyal tiyo go kaka bond nini goli go edo jela kamuni gidonje. A member of ODM, let us support the party, let us campaign peacefully. They've now assured us, that's why I wanted them to talk first, that the nomination will be free and fair. And they've confirmed that the party has the capacity to do the nomination. Unlike what other people are saying, that the party does not have the capacity to do the nomination. So I believe in them, and we'll be continuing now consulting as issues arises. Nomination is free and fair. I'm a member of ODM. I don't run from the party because I've lost the nomination if the elections are done. But it should be an election. The party officials have said, the county party officials, I believe they have experience. They've been there for years. And now they can't mislead the party.